kendo en rameny piny wadhi mbele gi mi weche manyien na wasingo keloni twak mabende en mano mabundo watieko godo sigana mar 1000 Street kama wayudo ni odiochieng' manyoro ne wamenyo ni maling'ling mar kar dak mar 1000 Street mayudore Yugise County ma Homa Bay. Gimoro ka gimoro nitiere kod kore gi atachi nyakwaro Mgajwang' kata mana ot ma mabati ne olokore nyalo bedo manyilni gi rangi kod kombe ma opedhi maber. Odiochieng' mar ariyo George Bati yango moko kuom mich ma opondo e kar dakno ma 1000 Street kendo twak kod tend Oyugis ewi kaka inyalo res oganda nyato jogo matindo malekgi duono e kar dakno. Kaluwore ni mudho japand weche bang' ne luorore odiochieng' mangima kendo yango kaka 1000 chal kod kit sigande. Ne ochunowa mondo wachak wakikre gi mudho mondo wagilie kaka dibed ni weche chalo e seche ma mudho ema obede komtelo. Wayudo ka johala matindo pod dhi nyime kod menyo e ginga paya to kod kata mana e chiro e chuny boma ma Yugis. Kendo kaka timore e chuny boma bende e kaka timore e 1000 Street. Jouso pod obedo kod mwandu gi ka jomalao donjo e udi kapok saa ohinyore bende yuko. Okinyi bang' mudho bende dar kendo weyo ne ler kom mar telo. Wachak wakaw gige tich ka wadwa ng'eyo ni to kopogore kod weche maundu ma itudo godo 1000 gin ang'o gini moponde iye ma inyalo tigo e loko ngima jodak maka. 1000 talent onindo onge talent ma onge 1000 ka onge kata obedo mabatong kata bachini. Jo 1000 ogin joma richo pasi ema ni nying no osebedo marach ni en 1000. Yudhe gi eki nigi talent mopogore opogore. Yudhe gi eki dwaro ng'ama sirgi to koro ng'ama sirgi ne maonge. Ka wayudo kweth mag rowere mani kod riyo mar lokruok ka oyuoro e kar del ka bende warome kod maneja mar Alensi ma Yugis Sigara Gumba ka olalore kod jodak gi mondo yang kit pek magin go. Ok manorako mar ting'o kidi e bepe molos nyadala kende. Nyaka nyithindo ma jokarate bende wayudo ka. Gichwado pangruok mamoro wang'. Kendo lek margi en ni giyudi asir manyalo miyo nyinga 1000 lokre. Lit magin go en ni kaka 1000 ojwang' ka onge kata ng'at manyalo mako badgi. Jomario dendgi odich kod kokoto muru kod kuyo kendo kete kubni rapim opogore opogore. Jotelo mag riwruoge margi bende oyuoro. Giyango ni kata bedo ni pod gionge sir to nitie okenge magiseketo. Koro kane wabedo piny to ang'iyo to kaluwore gi nying mosebedi kimi 1000 kuom higni mokalo chien. Nwaneno ni koponi yudhe gi eki ok wamiyo gi kamoro ma ginyalo beti, gimoro ma ginyalo timo. To kaka wanyalo konyo gi onge. Kaka jimwa mar 1000 kaendi, wa train under some ethics gi codes. Ok wa train mondo watim timbe ilago, wa train mondo wakel ji kamoro achiel, mondo at least joma nigi challenges we can identify challenges gi mondo wakony gi wa move as a team. Emna e gym ni mondo mi ayud vijana ma at least nyalo bedo gi interest mar bodybuilding mondo wayud platform mamalo mondo wayud ka wanya yudo gimoro nikech vijana gin wan gi talanta but wan gi talanta ma idol. Okinge talanta ni in ng'ato nitie mong'e ng'ani goyo gym en dhi chunge dot mar gate ni in bouncer. Nitiere goyo gym ni koro wadwa ni mondo mi wakete yo ma en koro inyalo chiemo kode through participation mar sports. Joma timora koka koni kwayo margi en mondo giyudie gige tugo manyasani kendo giyudie karo moro midendo ni hall mondo gol rowere e timbe mag tiyo kod yedhe makelo mer. 1000 en kama ong'ere ni madhe njaga, imadhe kong'o, timbe timore mopogore opogore. En idol place. Koro kwanyalo yudo community hall, community hall ni nyalo konyo wanya kete kata rehabilitation moro, center moro mondo mi okony yudhe gi. Jok mabiro ma hama 1000 mami 1000 that bad title, they are outsiders of ginja 1000. Koro nwawinjore ma at least sani gima wanto gima ne podwa yuago is security. Yeah, nwadwara ni at least to security ne dibet through omiwa gimoro mwatimo. Wan gi talanta lakini kuminyalo tang'e. Gigi minyalo chopo go kuminyalo tang'e cha ionge go. Kaluwore kod jopuonj mag nyithindo matugo karate, nying marach osemiyo kata mana joket mwandu ok nyal donjo 1000 ka okoni jotelo nyaka koro ywa wigi kendo gikonyi kelo lokruok ne jodak ma 1000. Wach mar nying mar 1000 rach ni osemono kata investors biro ka. Mono jotelo donjo ka nikech luoro. Gima kelo wach marach mar 1000 wan kaka jok modongo moyudo 1000 kadhi mbele.
1,000 obedo stigmatized gi drugs. 1,000 obedo stigmatized ni ka mimadho nyasore maonge kumachielo Ugis ka kendo mimadho nyasore. 1,000 ka ni emi ji kwale to ema bende ji negore. Koro ing'eni that culture kosebedo developed to onge ng'ama timo gimoro mondo gol this negative stigma mantiere iye kae nyendi. Mae mosemiyo 1,000 iwacho na 1,000 rats. Anyalo chiwo recommendation ne stakeholders mantiere private sector ni gibie gi riwruoge manyalo konyo yudhe mantiere iye kuondegi mondo yud nafas. Tije opportunities nitiere. King'iyo development agenda mar the municipality gi push for economic growth and job creation for the youths. To iyudo ni seche ma opportunities gi obiro, ji serve personal interest ma youths gi pod dong' ka gin oko. Bang' ne romo kod maneja mar municipal ma Ugis Sigara Gumba e kar timo rako e seche mag okinyi, ne ochuno mondo waluwe nyaka apise mondo oyangnwa chenro ma gin go ne boma ma Ugis koting'o jo 1,000 Street. E apisi mare, Sigara Gumba lero ni kata obedo ni Ugis nyocha eka oketi e rang'iny mar municipal, kendo kaluwore ni dwaro mar chik en ni kapok otim chenro moro amora nyaka winj pach jopiny. Osechako timo romo kod jopiny koting'o jopiny ma 1,000 Street eneno ni chenro tim kaluwore kod dwaro mar jopiny. Gima wasechako timo en ni waseloso twak, kalenda mar twak gi jopiny. Asebedo gi jo 1,000 wasewuoyo miluongo ni public participation. To kata kiwe structured ones mopangi, an owuon okinyi atiyo tije ofis gi tije mamoko kadwa giko odhiambo ka tadhi go mbaka gi vijende gi mine gi jok mopogore opogore madongo e lainde duto gi corridors mag town ka tathoth 1,000 kanyo, nikech an ng'ama pod tin kata kasekalo the formal youthful age to jogi aelewagi tang'iyo ambe chon ndalo mana struggle kamanyo tich to kaseyude kuonde mopogore mobina gika nyaka reflect, nyaka ng'i chien ni magi mana jok matindo kaka an. Ginyalo bedo ni negi safa kendo gidwaro kaka an. Wawuoyo kodgi makunga nyisogi gik ma nyaka watim kaka jok matindo mondo waluong tije obiko yugi. Sigar koni chenro margi menyo tir dwaro mar jomatindo mondo gibed gi yot e nyiso were maggi, kendo ni kata mana gero udi manyasani bende idhi chwale jo 1,000 kaachiel kod puonjo gi weche mag ohala ka joma ibiro mi tije gin jodak ma 1,000. Gavana nokelo project moro ni kowuoyo gi the World Bank through the State Department of Housing and Urban Development. State Department of Housing and Urban Development ogaga turubine piny mangima. To ka gidonjo Homa Bay ka, to ne omigi proposals kuom informal settlements te man gidwa neno. To ne gisettle kuom 1,000 Street. Asto kendo nitiere component maro mar loso drainages. Ing'eni drainage ma 1,000 wadwa loso gi magi ringo to gidhi piny. To later on kwaroso sewer plant bende gigi bro connect together kanyakla. Koro idwa gole highway ka ko connect gi mag chiro cha to gidonje Gamba stage. Ineno that Gamba road to drainages go bedo maler. Vijende ma 1,000 gi ema dwa dhi pango gi nie tich mabiro ni. Tidwa ketnegi high mass street lights moko madongo ka makuwuotho to liel kamora mora. Magi dwa ket ma 1,000 dwa bedo kale. To jok madhi timo tije gi gin jowuotwa, minewa gi jodongo ma 1,000 Street. Sigar lero ni mondo jodak ma Ugis koting'o jo 1,000 biyud ber, nyaka koro giyaw wigi kendo gilosi riwruoge kaluwore ni sir ma ichiwo mayot ichiwo ne joma ni kod riwruok moyangi, kendo kwayo rowere mondo kik bed tingel ka gigeno ni sirikal biro miyogi sir ng'ato ka ng'ato. Wadwa empower ji socially. Tiende niya, wadwa keto environment maber ma ginyalo interact to gidak mayom e weche mag socials ma wawacho ka. Artist ka, mune nuwuoyo ga 1,000 ka, gin gidwa bedo ka gitimo participatory theater engagement with the public. Tende ne gitimo awareness against drug and substance abuse, against gender-based violence, to against insecurity, to gidwa puonjo ji, to gin mana jok maa kanyo. Koro piny winjo, koro jo talents gi jo karate gi jo taekwondo oriwore kanyakla. Gidwa loko piny. Jogo man waparo ni nitiere gi timbe moko mamono. Mok timbe mabeyo gimbi keto gi program no koro gini change agent kaka yorie weche mabiro ywayo joket mwandu okoni jodak makanya ka koro makre kanyakla mar goro chiaye mawuotho ka dhano e chuny boma ma Ugis mondo ler obedie boma no. In normal circumstances onge chik moyiene dhiang' mondo wuothe barabara kaka japiny ni embendo chung mana kaka rombewa kaka diewa mu Ugis ka nyalo ng'iya tir mak kama ong'i ma kaka dhano romb ko yugi ng'icho nikech kata an gi ng'iya kamano
romb koyugi ng'iya ni to iwuoyo kode to chalo gima ng'i ma bodwa mano nyier kodi chalo maka gima bende udwa no dialogue kore masedhi awacho ni okay anto ka bi duokora kodu adhi ruonu naluongo wegi gi te ma wabedo go piny muwuoyo go ka wan gi jodongo gweng nyaka administration nuting'o nyaka chief ma koyugi ka wabedo kod gi piny anyiso gi chike mane ok ging'eyo. Bang' winjo ywak mar oganda e boma ma Oyugis ahinya jodak ma Thousand Street kendo tend munisipal bende chiwo singo margi. Ting' koro dong' ne tend kaunti ma Homa Bay kod jotelo mamoko moyier mondo ru keto e tim okenge mabiro reso tieng' masani kod mabiro ma Oyugis kendo gologi otodo mar onge mag tije, kethruok arita kod tiyo kod yedhe makech makelo mer. George Bati, Ramogi TV.